Disco FM. Boketch International Motel ne gigi Belinda Auma Okech Rumba Indo Hangla Diaspora Special kelo ni Epic Saturday give Freddy Jakadongo. Hey, Tarik Apagauchiel Ma Enobedwe Marapar Saturday One Police Dog Lounge Kibuye Kisumu Jo Kisumu untie. The following day Tarik Apagabirium Jumapil Dumarapar Noendo Wado Muhoroni Enwabel kumalungo ni super digital wakelo Boketch affair podgi Freddy Jakadongo donjo uyweyo mokalo e shows ariyo gote en mana mia dek kende. Boketch International Rumba Indo Hangla Diaspora Special Dunga didi chuo manya era pekenyola chale toromre.